joma ng'iye kamano be nyalo bedo ka ng'iye kamano nikech wacho ni paro to nyaka ji bedgo. Koro omiyo ok inyal tamo ng'ato ni kik bed gi paro. To wan to kaka wang'eye to wan ok wan ere gima wamako maduong' makoro ng'iso ni wan mwachiko sirikal. Wan jowa nomi na ministries 6 ema jowa nokawo to the whole government to nigi jogi te wan ere jowa kata mane other position mana ngi wach ni jowa mondo kaw wich liech mar sirikal policies mage mabedo implemented e sirikal wan onge gi policies mabedo implemented e sirikal. Wan bende position neno ka kote makoro rule ni wan ni majority be ma dwa penji sani to unu twero kabisa senate koni wan koto ginene kot nyo rule ni wan ni majority. Koro wan to en adiera ni jogi no odiyewa no maya senate kata national assembly wan gi majority to gie sani to office gin mane gikawo magikawo pala maduong' magitiyo. Wan jok mamienowa ni wabende wating' wich liech mar jogo. Ok ng'ato dang' riye gimoro nodwa chuni gi thuon ni mondo ikaw wich liechno tin to kiting'o wich liech. Ng'ato mano joma dwa chunowa ni nyaka ikaw gi thuon. Akaw gi thuon adi ta aonge gi wich liechno. An aonge gi wich liech mating'o. Wan kaka ODM ok wanie e piny owacho e chunye kama go tolo minyalo wach ni wabende dwa ng'e gima timre kata gik mpimo mag health go wabe kaka jowa te lose kaka wabe walose. In kaka isebedo jatelo higni mang'eny kendo isedak e piny ka